Sainya. Rocho nyaka chopi. Yes. Itimo makare mar chopo. Kata kamano okinda mathoth to waselose hang'eni bende kwan wadhi nyime gi chenro makama imbe ni bro bedo ki awinjo pacha inyanya kotendre kod wach AUC mabende walose. Kata sani to koro walose seyo mabende jatend piny Kenya osebede kibione. Sani koro jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya koro otem language kada mnaka kodoso gi jopiny. Ingene siasa ni wasagwa etu dhiera sana Sharon. Nikech ingene ng'ato kaka Rigathi Gachagua kanyalo kono ng'ata Kenya ka nonego tem gimowacho to kata mana nyathi ma jaklas achiel nyalo wuore. Kech ma Rigathi Gachagua mane wacho ni piny mar Kenya ne ma jite solo ushuru ne onego poge gi shareholding. Mano Rigathi Gachagua. Rigathi mane wacho ni mwandu te ma Kenya ka onego kaw onego tere mane wi kot kumoa kocha. Rigathi onge capacity whatsoever to lecture anybody kako onego wuo. Nikech character mare emomiyo no wita oko. Ma jo Kenya feel ni ma Rigathi mar Mount Kenya ok Rigathi mar jo Kenya mzima. Mar ariyo kapok wuoyo kuom seyo mar sirkal wan kako ganda luo Sharon. No mewa anwachiwo expert to the government, right? To untie jobe mosetie government for more than 2 years right now. Gimo ganda dhi penjo wani to sirkal makoro sani onjelo jogot jo settle Kenya neno wenwani. Ere kako reshape, ere kako transform the people's life back home. Mano should be the question. Monyalo miyo leaders matie sirkal. For instance, wan kaka Raymond Omolo setie sirkal for the past 2 years, right? Komorwako cha, morwake tiende cha, nyamera Sharon. Macha wuocho yugi ko gango. Aduda wono gango. Aduda kane ni kombe bila kanwange gik manotimore piny luo. Komorwako cha chal gi maro jode sirkal, right? Gik man kana jode ni sirkal. Wang'eyo nyaka sani mucho jode piny luo. Wan gi oteke nyang jadi Mombade. Sani kumugike cha en kumulo pesa. Ere kaka gini dwa loko ngima kaluo. Kech nywase go siasa for the past 35 years. Mo realize ni koro kumwadhi ene, koro kumonyatiero waonge. Mogik ni koro wamanyo malo kocha. Right? To jowa mano kagi. Ere kaka siasa magigone positions magin gogi dwa konyo jaluo. Mar should be the question. Kidhi kaka kiwuothe piny luo sani Sharon. Piny luo ene piny ma stima ne thinie kabisa. King'iyo weche mag stima. Percentage maduong' kabisa bod nicha tiyo gi mudho onge stima. Percentage maduong' kabisa mag yore mathurwa icharicho kabisa. Kore mwa wacho ni expert mano wakere serikali chawinjo gilongo ni experts, right? Ere kaka gibedo piny kanyakla mondo change the lives of our people back home. Mani penjo msano onego penji. Nikech kwa manyo kosa from malo ni Ruto ber, Ruto rach. Mano siasa migoyo kantie wuodu moro mapiem kode. Right? To no wagoe benigoyo kachako kor gwenge. Yes. Adam example are Kisiland sani. Gino gi discuss presidency. Ging'iyo ni ere kaka onyalo transform our area. Nganeno kana mana ka Matiang'i bende no sechuog ka chako so. Matiang'i inano in politics and more so Africa. Third world country kaka Kenya. Itie factors ming'iyo. One, nyaka ibed jamoko. Right? Two, nyaka ibed ng'at man go gandane. Oganda ni chalo nade piny kumigo e kurane. Inano weche makamago. Then the system. Matiang'i ok jamoko. Ok oae mandal ma jamoko toko jamoko. Matiang'i oganda ne tin kabisa. Ti oganda ne kanyo boko bed felt. Iwinjo wechegi. Koro jok machalo Matiang'i Maraga mago jomago glo side shows. Gionge gi future politics. Gin joma ibro tiga tia in future kitimo glo ni balancing, regional balancing. To Matiang'i ok nyal outshine President William Samoei Ruto. I'm telling you whatsoever. Ng'at minyalo ne kadhano manyalo at least onyalo challenge William Samoei Ruto and Stephen Kalonzo Musyoka. Moganda wa ok nyalo Stephen Kalonzo Musyoka because nyaka wachak tiyo gi Kalonzo Musyoka Sharon onge olemo mwasayudo mwadogo dala. Yes.